Nyakorongo jwang dakika en 32 tuk sa pagari maru kinyi machiegni maini nonro mar gazeti matayo kinyi makawuono nyinga Sharon Ongao. Kaka pile wandono gazeti ariyo miantiere ka gi The Standard kanyakla kod Daily Nation. To kanyo thoro wach magimiyo pek Nyakorongo jwang en kaluore kod barua mabende jalupo gai marobila mano lagat nondiko mano diochieng manyoro nyaka sani nwacho no obedo tenge mar mondo mitim nonro kaluore kod nek mano mar Albert Ojwang. Standard ondike ni inigwagwe tao no just resign. Daily Nation ondike ni how Lagat fell kaka Lagat noluara hinya kawuok iwacho ni king'iyo nonde malongo Nyakorongo jwang nyaka sani gi kaka koro no se step aside no se bedo tenge bono nonro hodhi nyime wabro bedo kwa mi malengleng kata kamano kan kenda antiere ka gi Jowi Raymond. Jowi hamusi ni yawre ichio makare yawre achio maber ahinya wang'iyo ka koro gine dhi jomoko penjo ni wakaw mokelnwa koso wamany ratiro ng'ato be nowach ni ose ratiro ok cham ka kech obiro kata kamano wariwo gi te to wang'iyo ni to koro wachimo kanye wan gi Standard ka wan gi Daily Nation giduto gimenyo wach ni we koro wang'iyo ni to stepping aside gi resign pogruok ne kanye. Tigeni Jowi kini thuolo to nawacho ni mar dweche akarana dwe achiel mokalo sigano semana bedo hewi Lagat kingo mana nonro mar gazet kinde ka kinde thor wach magimiyo pek en tho mano mar Lagat kata mana mano chiu kata mana budget ponen mana wach Lagat gi wach Albert Ojwang. Ng'eyo onge ng'ama niga gi teko moingo ma jopiny ni godo. In as much as Lagat be no japiny lakini ido ka teko ma jopiny koro ni godo. Sharon onge gima nyalo mi pressure kate odi ka in ma piny ngima wuoyo kuomi ti wuoyo kuomi kuom thuolo moingo wige ariyo pile ka pile ni in pile ka pile kichiego kinyi to radio wachi to TV wachi social media wachi jo mamadho kata change gweng wachi jo pikipiki wachi to osedhi moseng'ani iluongi mono ni public court ino seng'ani buchi ma japiny osewach ni rach koro process mar justice gi mar investigation ji ok dwa winjo in ji dwa ni dhiyo koro kwa ne en gima ber mondo mi kochopo daka mogik to Lagat no me obed tenge matin mondo mi weche gi koro kata kitimo nonro time nonro ka koro mavul maduong' de wach nango en tenge tingeni jopiny onogo no to nadwaro mar mondo mi ogweta ok ni mar mondo mi obed tenge ka nonro dhi nyime onyalo gwetao tok nonro nikech iwacho ga ni we are innocent until proven guilty to saan penjo mana penjo na mokwongo maduong' ni to ang'o miyo no take long koso nodwa nyiso ni ambe an boss kama antiere ni ok unya nyisa gi day one ni gwetao kata wuog tenge ta wuog ino ko ka thuolo malach samoro penjo na mokwongo na penjo ni ang'o mane pod oloso e apisi samoro ne pod iloso joneno irucho moko kuom gik ma nyalo make koro gigi weche gi thoth ahinya mak mana gima temo kwayo ni wamiya ne gini thuolo to ng'ato ka ng'ato approach ane gi wang' wenge ariyo kik wanene gi wang' achiel dipo ka samoro chieng' moro ka koro ler wuok tedo ka gik mane wasendiko gik mane wasewacho kore mang'ado nwa bura wang'eni nonro podhi nyime to piny maru wabiro koda weche mopogore manyien ang'eni wabiro bedo kwa lose wach mar Constable Mukwana wach mano wacho odiochieng' manyoro kata kamano wang'eni thor wach ma The Standard oketo Nyakorongo jwang kapok wadonjo Daily Nation. Standard gin gikete mana ni no just resign in gwagwa tao mano kaluore kod nonro mabende ntiere oboke Nyakorongo jwang mabende Lagat nondiko odiochieng' manyoro kata kamano we wang'i anena wacho ni no just resign in gwagwa tao jo anene ka jendo no just resign ing'eni giduto gin ute mag fwambo kendo gimiwa nonro mopogore lakini asebedo gigi moro kizungu luongo ni reservation ka samoro wanone momi samoro aja nyiso ga Joyce ni kichung' kanyo to in inene na uchiel to an ka bet ka taneno ochiko kore gineno ka samoro Standard nene ga ochiko Daily Nation samoro gin bende ginene gi kaka jopiny pach jopiny kaka jopiny dwaro. Next question then why resign ing'e the moment ma wachako jump you jump the gun ichikori okang' moro kidwa nolu to ing'eni kawuono en Lagat kinye en Jowi samoro process mana dwaro ni mondo lu mar chik manyaka chop kama yude haki kaka wadware ne Lagat kaka onego bini amba dware ne an awuon
Koro ka Lagat noseamua ni we atimo ang'o abed tenge mondo achiw thuolo gi lwasino makare, nikech sama an e apisi an gi teko, arwako ogudu mar crown and gimoro amora, onge kaka junior na nyalo biro nona. To sama wuok apisi cha achiwo thuolo. Koro gima deber kade watimo ende wasiro gwe kata bet tenge mar Lagat ni. To koro wachak nono neno kanene, nikech iyudo ka mokwongo mane Albert otho, weche manochiw gi weche masani wuok, iyudo ka duto gipogore. Neno manochiw gi weche manochiw gi nonro gipogore gi sani. Koro Standard wacho ni no, just resign, which is okay, lakini wanyalo carry forward nyaka tok nonro. Samoro editor ni nondiko kama kaluwore kod naneno oboke mopogore opogore mabende ni Kembu odiochieng' manyoro ni kawuono ng'anyo nyalo bedo ahinya mar dwaro mar mondo mi Lagat koro gwe tao. Kik bed mana nobedo tenge. Ing'eyo Sharon, apenjora gimoro achiel gi sani gi kaka weche medo lokore gi lokore. Wadhi gi wach ng'a? Wadhi gi wach joked ne ratich oganda, activist, koso wadhi gi weche jogo ma tho Albert omulo gi e chunygi, gi e ringregi, gi e muchgi, gi tekogi gimoro amora, ma gin parents mag Albert, jonyuol. Kineno gima wuon Albert wacho gi sani, tune mare, ineno family spokesperson, gin gidagi kata ni gin onge bura magisechwalo e doho magidonjone godo Lagat. Koro nego bed ni wapenjrane, wadhi gi ng'awa, wadhi gi jonyuol molalo wuodgi, weche magiwacho, nikech debe ni wuon Albert wacho nyoro ni ajo kama, an migosi Raila Amolo Odinga okelona 1 million, president okelona 2 million, Gladys Wanga ma governor okelona 1.5, to pesa gi te wakawogi to kiny wadogura dok e ndara mondo wadhi wang'anyne. Tito ka giri wacho ni wan pod wadwaro mana mondo mi ang'owa tim nonro mondo adiera mondo ng'e. Joni ne nyanta ng'e gi wang' mopogore, nikech kaluwore koda thoe mabindo osebedo ka ninde stesend obila, nikech nonro bende yango ni chakre higa mar 2013 nyaka sani ji 20 oselalo ngimagi, nikech odiochieng' ma kawuono en Albert Ojwang', kiny wan chak bedo moro. Iwacho ni sequence ma kamano dhi adhia mbele. Emomiyo penjo moro mayot ni, wadhi gi wach ng'a? An agone migosi Raila Amolo Odinga erokamano mano ogochona mochako orona gimoro. Jatend piny be nogochona. Jatend piny be ogochona. Monyisa ni nonro moneno ni ayudo justice, ayudo ratich. Basa nefa to wacho ni kawuono wadog bura e ndara. Koro ema penjo ni wawinj ng'a? Nikech ing'eno ka koro gikikore, jomoko bende seyo jonyuol Albert kuom yie ka omenda. To ema ng'ato nopenjo mayot niya, aneno ka osiepa moro ondiko iluongo ni Komwomo. Ondiko ka penjo niya, koro koweyo jo Kenya yes chunywa ler, wabiro sustain gi, nikech jomoko nyiso nyaka jaode ni kikaw tich mane Governor Sakaja omiye. Koro iyudo ka nen Sakaja koso Wanga be Wanga omiye ot kendo dhi gedo ni. Koro iyudo ka wadwa approach gini gi emotions, to samoro wadhi lalo gi, nikech at the end of the day Sharon, ngima oselal. Koro ang'o mwanyalo timo tok ngima en manyo ratiro. To sama ng'ato biro ywe pi wang'i kapok in gadier ni ene mano usi ka nek, kawa mobiro goni go mosno to wapasu justice. Aya, kopogre gi manya korom ga Jwang', aparo ni wadhi e Daily Nation. Yes. Standard ineno kanyo thor wach magimiyo pek. Giwacho mana ni in gwa tao. To Daily Nation gindike kanyo how Lagat fell, kaka Lagat nolwar. Ingeni Lagat ni king'iyo nonro mano mag tije mabendo osetimo, mano e sekta mar obila ka. Gin tije ma dongo. To koro sani kes makoro miene gi chilo, chal ka gima koro makelo lwar mar. Ing'eyo igni ma Lagat oseti asomo ite marario kadhi mbele. Iro ni maendi jalma obende osebede e tich mar obila kuom higni mathoth mokadho. Aneno kanyo kiwacho ni osebede tich kuom higni malo 20 to kod 7 aparo. Sama koro chopo kaendi ne ji temo penjore gimoro achiel ni dibed ni nitiere siasa moro e wachni, nikech iyudo ka IG masani ogik dhi e rutaya, to chik wacho ni ka ng'ato dhi e rutaya to jalupne ema kawo kare. Sama jalupne onego bed ni kawo kare, waikore ne yiero ma higa 2020 to kod 7. Ing'iyo Lagat gi dhot mowuoke, nikech at the end of the day Kenya kaendi ok odwa ring mowuoke. Anonagi ng'ama chielo. Jomoko ne ng'iyo gini gi wang' mar siasa, ni dibed ni jomoko are not comfortable
gi Lagat biro e lemo mar bedo koro IG ma pacho kaendi nikech sama osebedo IG jalup Ogai koro ka Ogai owuok to ene mokawo kare dibed ni maendi ne en wach mar temo miene gi chilo. Aneno moko kuom neno kata sigana mane otim koda od fwambo marwa mar Citizen Odhiambo Manyoro kiwacho moko kuom weche mane OCS onyiso kata mane omi OCS kapok owuok e station owach ni mondo mite mang'o miye mana adabu matin to adiera man kene ni onge chik manogol mondo mine negi. Bang' mano tiwacho ni nomi Mabuska kuong ma bende gin ma tasetemo neno ga nitiere ga moko kuom jo moko ma fwambo matimo weche mag online gi asebedo kaluwo ga moro iluongo ni Tugi neno mag jogo ma samoro osedhi ga e od ang'ech mosetwe. One thing mang'eyo ga iwacho ni nitiere samo twe long sentence kata death sentence to kibede jela achiel ibedo rotated samoro goli shimo la teo dugi kod yaga and everything tido ka jok mi rotate ga gi gin hardcore criminals to gin jok ma ido ka neno magi golo ga ni samoro gi participate ga gi police either e uso yedhe mamero ji gin magi samoro gi punish jo moko moro be ido kosebudhe jela ma en makoro kele prefect mag jo mabuse koro ido ka gima ne wacho ni nokel mabuse moko mondo mi ne go Albert en gima ok wanya pingo nikech en gima timore ga e jela. To bende no iwacho kanyo kaluwore gi malingling mana Mukwana wacho ni nonyone gi kuong bende mar siling 2,000 mondo kuongolo samoro en mana kuong. Nyoro na neno sigana moro ka koro naluwo weche mag jela gi to ng'ano wacho ni nogole kod yagaro duoge shimo la teo to kodhi shimo la teo to ido ka koro kucho ok use nyasore ok usang kucho use yedhe mamero ji man gi teko gi. Chieng' moro nagomba ka gi jadolo na moro iluongo ni Pastor Nicholas Nyandiga koro notemo nyisa moko kuom gigo ma samoro timorega to ji ok ong'eyo behind the scene omiyo dhi mano luong godo mabuse 2 kata madek kata mano goyo Albert Ojwang en gima samoro polise gi ong'ega imanyo jomoko ma samoro osetwe life sentence ngima gi duto ma gima gi lose onge koro gin kosemegi kuong to samoro no ken mana kuong samoro ne en in quotes moko ma hardcore drugs gi koro wang'e oselil gin instruction mano megi ni punish mana matin to kosenyore to hospital gidhi gigo wiye korot and everything koro bang' ka gisefwenyo ni koro seyo dhi nenga seyo mane penjo maduong dhi ne nekech ni neno press conference mane Murkomen ogolo nyoro owacho kata ni sani gidwa timo ang'owa gidwa keto CCTV police stations te to nowacho ni ng'at ma is in charge of every police station is the OCS ma kata sama ibiro ket CCTV kokethore to OCS emibiro penji koro ng'ama waseyo sani en ng'ama is in charge of a police station ma is the officer in charge of a station ma en OCS sama en osechiwo instruction iwacho ni en owuok odhi riere matin koro seyo gi duto dhi ire en wacho ni samoro nitiere simu mano wuok from above koro nonro ni samoro oseketnwa mayot wang'i ni simu no wuok from above ni en ng'a to kogoch ne OCS to OCS omiyo junior officers instruction gin mane CCTV omako gi Mbagathi ka gitero Albert koro chagi ji adek ka to bine OCS to wang'e the big man behind the phone call. Nitiere bende jopiny mamoko ma bende iwacho ni no chune gi omenda moro matin mar mondo mi giketh wang' didi. Kata kamano piny Kenya kor Ngajwang' aneno ka Daily Nation ondiko accuse jogo eko ma bende iseyo kod tho mano mar Albert Ojwang'. Wan ng'eyo Constable Mukwana ma bende odiochieng' manyoro nose spill the beans wacho nosebaro wacho ne kada atimo ne direct translation nosebaro oganda kanyo mano kaluwore koda nik mano mar Ojwang'. Ka bende wacho ni en OCS mano ma Central Police Station Salam nogo ne simu ni simu wuok malo to kaka jalwete oore mar mondo mi one kaka omanyo mabuse ma dhi chwado Ojwang' to ka neno kata mana ndika mare kata mana weche manyien man wakelo na kidam kaka weche no dhi tigene motelo bende Mukwana ni nosechiwo andika mano wacho ni nokina dier ing'e nyoro ne an Kibra Law Courts naluwo burani to iyudo ka kata ng'ama ne chiwo moko kuom jatim nonro en owacho mana ni the mentioned person the people with others the phone with the contact koro iyudo ka nitie ochiwo nonro mang'eny ma pod kelo penjo achiel ariyo adek moko makanyo ing'eyo japenj samoro be nigi haraka mar tieko conclusion nikech nitiere gima be nanyisi kachako ni iluongo ni public court gini ginyalo yali based on gima gineno
ginyalo yali gi gimiwacho. Gimomiyo japiny koro ok oyie gi gimoro amora ma IPOA timo, ma DCI timo, ma jopolisi timo, en ni mokwongo tik wach mano kwongo gol. Dibed ni OCS mane was in charge of the station emano chiwe wrong information samane jotend police dhi for press conference. Nekech ne giwacho ni achich nogo wiye korot emano kelo self-inflicted injuries magikone to duogo wito ngimane e od thieth. Bang'e kiduogo itimo kata sigana gi od fwambo ne to neni Albert nochopo godo e od thieth ma Mbagathi kosetho. Debed ni OCS nikech iyudo ka report moro amora kata in masani gimoro timore ni kata kibiro gi gachi tich ka, the first thing midhi timo en idhi report to the nearby police station. To ng'ama idhi yudo kanyo en OCS. Report ma OCS biro chiwo kotenore gi gik mondike e OB kata mitere court emi biro ti godo, ok mari wuon. Koro samoro nyalo wacho adier to gima OCS owacho mondiko e OB montiere records emi dhi ti godo. Koro an gigi te koro aduoko mana back to the OCS. Dibed ni ene ma nokwongo mislead duol kata put maduong' mar tend obila, nikech sama ne giwuok ma gidhi gichiwo neno gima ne giwacho koro en gima opogore gi gima Talam gi ne wacho sani, gima bende OCS mano Talam gi Constable James Mukwana wacho sani, gin gik mo opogore kama. Koro ka dipo ni nonro biro tim moyud ni report mano chiw mondik press conference nopogore, then aparo ni ng'ama dhi bet e tago maliet en OCS. To Mabuse ka bende dak donjne gi kendo nyadinwa nikech ipenjo ni Albert Ojwang, did he have to die? No kuwinjore mar mondo mi otho. Nikech en kiwacho ni nonro kata mana report no wuok malo ni goe uru to hinye modwa tero od thieth. Nonro kata mana report no wuok malo mar mondo mi onege. Makosa no timre diere ka. Penjo mapenjo kata mapenjore maduong' en to be gigi timore ga e od ang'ech. To ka gitimore to nego bed ni sama ne osechiw instruction ni to officer in charge of a police station ma en OCS ne bedo mondo mi otim ang'o, o monitor the extent of discipline mana ene manochiw, nikech nawacho ni tufanye aje mkubwa, wewe patia tu yeye adabu kidogo na usimuue. Koro dine be ni en OCS ma be is responsible to kendo ng'ama ovalo ngima Albert dino beda around the station to monitor. Ka gidhi asasa to nyiso gini oyo an mana chiwo order ni koro we uru, nikech aneno ka koro kamodhi ni ok be, nikech iyudo kata samoro polisi jawuotho ga e corridor mag jela gi to gigo wang'i kama sama gisechiwo instruction. Ka gini eni nowuok ir boss maduong' nonego be no treat gi iluongo nango seriousness mo deserve nikech owuok ir boss. Koro nonego beni kata simu manogone from above no emane koro ing'eni an kata sani kawach ni jatend kambi ni ogochona ting'eni gimonyisa kata konyisa ni dhi kaw kata kompyuta moro mane newsroom idhi itere gate kacha, ing'eni adhi kawe mos mondo mi kik achod kata waya nikech en simu mowuok malo. To en kano segochni tido kod ugo wach ni an to kata miyo jogi instruction ta wuok adhi kuma nadhi. Koro iyudo ka gigi te buro rotate to en modhi kuongo dhi ting'o msigo ni mar en mano kuongo golo information marach, en mana en in charge of the station to kosechiwo instruction to wuok. Jok mano onego wang' dede Mabuse mano kele jela mondo mi ochwad jogi giduto ginegi act under instruction. Inyalo mana ketnegi bura kolore gima ne gitimo, lakini gima duong' masani nono sani en why Albert was killed. Emomiyo nyaka sani iwacho ni OCS ma Central Police Station nitiere e od twech nyaka sani kapod nonro dhi nyime. Aparo ni Jowi wang'e na ite mano mar ang'wen. Odiochieng' manyoro bende OCS Samson Talam nochopo e nyim doho mano ma Milimani. Okinde magi bende nowuok kacha mano mar temo yalo bura. Gimomiyo ni iwacho ni oler ka pamba. To nyaka sani waneno kanyo ka itimo nonro makoni kod kocha. Kendo ibo med dinne e kind thuolo mar ndalo 2 mabiro. Kama bendi brobed kineno kapo nono ni brobed kiweye gi bonda kata ibrobed kidinone kendo kum thuolo mar ndalo 21 mabiro. Ing'eno ketgi e otang'ej mopogore kata Mabuse ka bende no ke e jela mopogore sama itimo nonro. Lagat bende nose betenge mondo mi koro kik odhi apisi mondo mi to kata gima ng'eyo ni kata tok ng'ato kosewacho ni ana abet tenge mondo mi koro nonro dhi nyime, lakini tudruok tang'eni pod nitiere tudruok e kindgi. Omiyo ng'ama ng'eni samoro olorne weche mag tudruok en mana Samson Talam ni, nikech kuma olorne sani Mabuse mamoko bende olorne gi ejende mopogore. Warito neno japiny dwaro mokwongo. Wuon Ojwang' min Ojwang' ni dwaro gidwaro ratiro dhi biro e yo mane? Ratiro dhi biro e yo mar nyiso japiny nonro motim
gima de kel tho mar Ojwang, ng'ama nonege. Ka Mabuse ge ema nonege, to ng'ama nochiwo, ibiro yudo ka gibiro wacho ni oyo, Mabuse samoro kokel ng'ato e jela, samoro chik mar jela yiene nyaka ndese matin kapod idadhoga and everything. Mamano samoro ka iyudo ng'ama ong'eyo weche mag chike gi nonro mag jela nyalo nyisowa ka be en gima adier oyie mondo mi sand ng'ato e jela kata goye mondo mi tim ang'owa inye matin kaka tero osiptal. Mano oyudore pend chik mane pacho kaendi. Koro mane kama bure dhi chak mag godo be noyienu rocho ratiche kata goye kochopo e od jela to nokosa ang'o. To gima duong' midhi time ni Talam dhi chiwo wach ng'ama nomiye mondo mi ne mak Ojwang, ng'ama nochiwo nonro mar mondo mi ne goye. To gigi te idhi yudo ka idhi duog ir Lagat. Penjo midhi penj ni ka gigo duogo ir Lagat te to bedo ne tenge be nyalo nyuolo wach mar gwene tao. To tok kosegwe tao, will that be enough? Koso tok kosegwe tao, to biro nyiso nang'o oyie ting'o misigo cha. To next ibiro tere kanyo. Do beni tok higni 30 mosebedo e tend obila gi, odhi tieko gi bedo e od ang'ech. To wadhi neno ka be mane dhi bedo the first high ranked officer momaki nekech onego common mwananchi. Kanyo ma japiny biro ng'e ni kare haki yudore Kenya ka. To ka onge no gwe tao to gikone tiwinjo ni otere Kenya odhi bedo oloke otere kata mana station obila machielo. Ing'eno konya duoge rank mapiny. Inyalo mana koro miye diplomatic duties. Iyudo kata kotere kia odhi bedo ambassador, kia ni high commissioner, ma kia ni UK and everything. Koro giri ward criminals manego japiny. Mage momiyo japiny samoro pod biro medo bedo gi to e wach mar pursuing justice. Nikech ka ineno kata case mar Baby Pendo. Nyono aneno ka koro iwacho ni mondo ogo bila ka fwai ng'ato ka ng'ato. Yet family to ne dwaro haki mondo mi ng'ama notimo wach mar goye gi magina cha. Ne ng'ama nogo wiye mane wacho ni nogo wiye cha mondo mi ne make. Tido ka koro gikone to bura dhe mana kama. Gima moko mang'eny miso kata mana mar Baby Pendo no kakiwacha pisa za ng'wen madito mago bila. No we gi thuolo gi cash bail. Iwacho ni mar siling milion 1 ng'ato ka ng'ato. Macho kata mana ni ratiro bende yudore na nyuola mar Baby Pendo chakre higa mar 2017. Onge bura mosemeny, onge bura ma ute fwambo oseluwo kinli, onge bura ma jopiny osegombo winjo kaka mar Baby Pendo. To the moment mano wacha ni bura onge cha, iyudo ka jopiny wacho ni onge kwisha maneno. Koro kata mar Albert Ojwang ni iyudo ka ji mang'eny, yes, in as much as pod nitiere teko moro gi dwaro moro mar yudo ratiro. Tido ka pod penjo onge. Jumapil kanyo chane kanisa mana kanyisi ja pastor na miluongo ni Nyandiga. No wacho ni pastors ema sani odog joyal bura madier. Nikech ratiro miyudo e piny kaendi onge, ratiro yudo mane polo kende. To bende Jowi kapogore na gi wach Talam ma nyaka sani pod odinne kendo nonro mare pod dhi nyime. Bende nitiere odioche manyoro mana timore Milimani Locals. To bende nitiere Kibera Locals ka koro kama nitiere. Kama iwacho ni achije ariyo, iwacho ni two civilians. Magina iwacho ni Amito kanyakla kod Collins Karani. Gin bende iseyo gi kod tudruok mar Nick mano mar Albert Ojwang. Gin bende pod ibo med dinege. Etesendo bila Mudhangari kuom thuolo mar ndalo 14 ka nonro pod dhi nyime. Tachije mamoko bende pod nitiere. Kelvin Mutisia gi Brian Mwanjue mago CCTV technicians jok mana orocho wang dede. Gin bende no ka pod ibro bed kidino nege e stesendo bila kendo doche manyoro gin bende no tere gi Kahawa Locals ibro med dinegi kuom thuolo mar ndalo 14. Koro to wach ni ting bende nitiere ne IPOA mar mondo mi ochwal nonro mapiyo. An ng'eni gima wacho ka pile ni kata wan ma sani wan jo fwambo. The moment ma The Standard, the moment ma Nation, the moment ma kata od fwambo mar Royal Media nyalo weyo luwo wach Albert ni, to asingo ni wach no dhi rumo gi 2 days. Koro iyudo ka ute fwambo gima keto ga pressure. Gin ka gichako penjo to iyudo ka do wuoch ni wan kae mwasegike tendo bila bende golo statement. Sani ka ute fwambo tiang' ling ndalo 2 kende. Tidhido ka wach ni bende nwadhi mwatimo nyaka nonro mar od thieth Mambagathi mwachiwo tipo mar gima ne obila ok nyagolo. Iyudo ka ute fwambe mogolo. Koro in as much as bende jombuye gi goga pe nyaka gimi mainstream media luor nikech iyudo ka one more set the agenda mar conversation. Sani ka koro tiang' wawach ni koro kata mar Albert Ojwang wabiro nono boke kati wach ni we wawere gi mar Albert Ojwang wachak gi ite mar 10. Tido ka bende conversation ni otho. Koro gima daher mokwongo ni wakwongo wajiw ute fwambo mopogore mondo wawuga oko kinde ka kinde walo nikech iyudo kata ka sani ka tiang' wadhi wachak wachier kata story moro kata mar joma ne yude kwari
to meny matim kata nonro mayanga kata diera mo idhi ka koka sirikal chako luwo bang mai neno mwase yudo mai nono mwase timo koro ido ka ute fwambe ma samoro ketoga kata sirikal tesre bad do tesre kamora mora kata riwruok mag piny owacho gi ido ka ute fwambe ma kosechako conversation to ji koro te donje kata gini sani iwache mana 2 weeks gi nikech ute fwambe osebedo ka time otherwise en gima de koro osedi koro justice ba piny no chakore ga gi kanye en dwaro mar japiny en chik moket mondo lu koso en pressure ma ute fwambe makelo mane piny maduong kata kamano bende maneno gai mar doho Nyakwar Gajwang mano justice David Maraga bende diche manyoro bende en bende wacho ni case no bro bedo koluwo kendo bro bedo owacho ni obro bedo komanyo private prosecutors wacho ni jotim nonro mago mag ji giwegi mar mondo mi otim nonro mar yango tho mano mar Albert Ojwang mar mondo mi achije okawnegi okang mowinjore. Ingeni Maraga be ok serious nade ng'eyo tingeni en bende en ga jakom mar aput mana nono anyisi ni ok en serious en nomiye allocation gi kaput mondo tim gik manotim nyaka sani bosenyisowa gik mane gikete ma sani nie tim reforms mane gidwaro en owacho mani ne wawuoyo to ng'e ji omiye mandate mondo mi otim nonro okel reforms e bad obila mondo mi ng'e marach gi maber mondo mi ne los nyaka notiek mandate mare ere gima nose timo mokelo report recommendation mobedo enacted manie tim gi sani ok wasik kwadwar joma sik rito occurrences mag emergencies gi scenarios ma controversial emwate godo credit yet samomi mandate office mondo mi tim gimoro emomiyo an samoro kayiega gi press conferences moko miluongo mang'eny sama crisis nitiere ni okwongo nyiso mokwongo nopenje kata nyoro na afolo gino od fwambo marwa mar Citizen ka openje to in mane in jakom in ang'o mane timo minyalo kwan sani mosekete tim to iyudo ka en owacho ni an asetieko tija achiwo recommendation mondo mi koro tim ang'o ket gigo e tim to nyaka gie sani podi koro ka en gi mbi mar dhi e doho kendo chwalo bura ma ng'ad bura ratiro yudi to gigi nonego bene kuonge chaka anyisiga ni joma nigi duol gin the policy makers at the policy making level kanye minyalo wach ni nikech iyudo kata ka nyoro Murkomen owacho ni gidhi ma giwuo gi jood bura ma ket chik mondo ng'ata mobiro interfere gi CCTV obed ni koro ketho chik minyalo donjne godo e doho to magi inyalo mana tim kokadho apisi mar policy makers magin jood bura koro gik mabe Maraga ge wacho gite kano kotero gige recommendation gi mondo jood bura puodhi obed chik tedo ka gina gik mane chamo go mana allowance otherwise nyaka sani warito neno gi mbi mare ga apisi mare mar gai mar do machon ka bende obro bedo gi teko en bende donjore weche mag siasa makoni kod kocha nyocha nchaka nolando no dwaro bedo jatend piny yiero mar higa mar 2027 bende duchi manyoro no yango no bro bedo e ng'anyo ma bende chano tema mano chien tarik 25 mano mar dwene e kinde ma bende iwacho ni bro bedo kitero petition mag jogo ek ma bende nonegi e kinde ma bende piny owacho ni sundo mano koda rowere mag Gen Z aparo nwawere gi weche mag Ojwang tin nikech kata nake somo ite mar 5 ma bende nwasemulo Nyakwar Gajwang otendre koda sir mabende anyuola mano mar Ojwang oseyudo omenda kanyo ni winjo kanyo ka jatend piny nochiwo negi siling milion 2 wuon Ojwang nacho nogonegi sime mo nyise ni ratiro ibro yudi kopogre gi mano no wanga gi lange josiasa ma oke kaunti ma Homa Bay bende nochopo e dalagi mantiere ka koth mane kaunti ma Homa Bay wuon Ojwang owacho ni Raila ogochone ng'eni Raila ogochona mogona mos jatend piny bo gochona mogona mos agone gero kamano agone gero kamano kuom gima giyo Raila oro na 1 million jatend piny oro na 2 million alafu Raila ogochona nyisa ni embe wach no rachne ito koro wendo adhi e ndara to wuon Ojwang to ni dala giseyie kaot giseyie kao tich nyoro naneno kata mnaki wacho kamano nyoro nanene mbui kana trendings baka magigeni Ojwang osebro ka trend kum thulu malach na gindiko kanyo ni enemies the power iwacho ni enemy enemies the power jasigwen dhier jomoko bende samoro wacho gani jasigwen dhier shida en mana jok man dhiyo jika koro okodwa seyo jogi nikech ing'eni Sharon at the end of the day wawacho adier Albert osewito ngimane kendo en gima lit ok washerekea ok wamor wadwaro ratiro to ratiro ni kik bende dware
gi yo makoro nyalo kata geng'o godo moko kuom osiepe manyalo gore kuomi. Ji adima kata osetho e kor gwenge kucho ma jirani more ma oseni ng'ani samoro motudore gi nek ng'ani. Tiduogo yudo ka samoro koro weche moko to through kata owadgi moro mowach ni liet oyudore ka moduogo wach ka ni oyo an we atimo ang'o achung' kata bil mar osiptal saich to ni se family no ndi ta achiel kuomgi maduogo wuok ma nini wuogi. Koro yudo ka waweuru bedo ni wadwaro ratiro makoro kata gik mwanyalo yudo dwaro mar ratiro ni koro kose ka. Tambe da wacho mana ni ji owe mar mondo mi duonde matimo nonro. Timane na nonro mar mondo mi nikech wawere gi weche miwacho koni. Koro wawere gi duonde matimo nonro otim nonro makare nikech ai kwa bende wacho ni gibro temo kar nyalo margi mondo gitim nonro mapiyo mar mondo mi ratiro yudre adiera bende ong'e kaluwore koda wach mano mar Albert Ojwang. Aparo wawere gi manotende mano jo wach mar nek manek tesendo bila bende ite mar 11 jalupo moro ma jahiga 36 nyaka Koronga Ojwang bende mawuok mana e kaunti ma Homa Bay mane sub county Mambita ma bende nokawo ngimane en owuon mane tesendo bila kendo nonego wacho ni odewore kotiyo kod trousers mage iwacho ni longe emoloso to oderego ting'e odere nikech ang'o bestiality ing'e bestiality timo ise ni notimo hera gile to ing'e ni le en mane diel ing'e ni ma ok kes mokwongo giko dira mokadho ni achich moro bende nodere e stendo bila makatito gweng'wa Nyakach kocha maendi tokne bende yude gi diek mokwal ariyo. Koro ok ang'eyo nini mar diel apani diel samoro wadwa timo nonro ne diel nikech iyudo kata ka muma kucho bogoga example gi diel gi rombo ai diel rach ni bet kora cham mano in diel kibet kora chich mano in rombo. Koro ma ok kes mokwongo ok ang'e ni en guilt amount of guilt ok ang'e ni en samoro but bila wacho ni perhaps felt ashamed of facing the community to ka bendo se wach no yudi kinindo gi diel koro wich kuot midwa dogo e community oyudi gi diek mokwal wich kuot samoro yudo ka ji wacho ni kata kugole to warite koro yudo ka ng'ato wacho ni oyo kar mondo dhi goya gi kidi mondo atho nega kamano wakaw gimana kende. Tiparo ni ma nikech konyal mana neno ite mar 11 ne Koronga Ojwang nikech koro anyuonde ema koro ywak oywak to ma koro ng'e ni kes ma opogore en owuon ema nokawo ngimane to koro en kosen guilt iwacho ni nikech koro no yudi etim en wich kuot ing'eyo gik makamagi eki ating'e ni pok aneno ga kata wan ndalo moko nwaneno ga mana mbui gi kiane diel moro nyuolo kiang'o ma wiye chalo dhano kia dhiang' kia nyuolo kia ng'oma tiende dhano to in gik moko ma ne wawinjo wija chon koro sani koro imako gi rigiri e gwenge makaluo gambe anyalo mana wacho ni samoro mane mana luoro kachiel koda wich kuot ma samoro maki idwa dok nade dalau ka bende piny ngima ute fwambo duto ka koro ma nation Ramogi TV ka bende koro wawache ni achich ni iluongo ni Calvin Omondi Onditi ing'e ni the moment ma awinjo samoro kata wat ni moro ni karachuonyo ni mana aneno nonro mar gazet Sharon gi joe wacho ni Calvin Omondi Onditi no yud kanendo gi diel yawa Calvin otimo ang'o ni anyathiwa ni koro winjo ka wich kuot gi ji ma wachi familia to owacho ni nek mare pod gin gi to kod nek mano mar nyathi gi tesendo bila nikech giwacho nikech neno ntiere Owino Achieng' manera mano mar jala iwacho ni jaduko mana okawo ngimane wacho ni why was the body moved before his parents arrived we rushed there immediately after hearing the news ni ringre mare nogolo tesendo bila no kapok familia nochopo ing'eyo toto lit ne wuon go koro kwanya dispute samoro gin gi their own way of mourning samoro their way of mourning kata magi ywa godo en kokadho kuom penjo ang'o miyo nonege ang'o miyo gole kapok wachopo ma which is okay lakini wang'e chanzo mare mar chopo e od ang'ech en ni oyude gi ketho matimo magi ma samoro bende iyudo ni odere gi longe wuon koro gidhi ging'i ane nonro ging'i ka bende nikech nitiere bende postmortem nyalo yango ka dier ranyisi mar tho mare nowuok kokadho kuom derruok koro jonyuol nigi haki mar penjo mano yo achiel kuom yo ma bende gitimo go ang'owa giywago godo nyathigi kata kamano ma gitime ma bende onego bed ni koro watemo se ahinya e community kik wamed gi med nyare kata kamano tho en tho
janyuol bende mawinjo lit mar tho. To wabedo gi horruok. Yes. Kopogore gi mano, weche motenore kod somo jowi ite mano mar auchiel. Dibed ni piny owacho nitiere koda dwaro, iwacho ni mar mondo mi jopuonjre kik yud chiemo e yo makare. Par ni budget nosom nyakwarom Gajwang jatend migo mochung' ne weche mag omenda John Mbadi juma mokalo. Migo mochung' ne weche mag somo nadwaro omenda maromo siling bilion 7.2 e higa ka higa mar mondo mi gichwal godo omenda mago mag loso chiemo e sikunde. Nyaka sani nochunegi mana siling bilion 3. Iwacho ni bende kopogore gi mano bed na gidwaro kendo bilion 4.9 sani nomigi mana bilion 3 kende. Koro dibed ni jopuonjre ma pacho ka nitie kaka ngaji biro nego gi sikul. Ing'e naneno ka nyoro nasomo sigana moro ka bende wacho ni ok bi yiene sikunde meda budget aoyaye ka bende ok gi consult. Iyudo ka koro maendi samoro apenjo mokwongo ni to ang'o made mi sirikal duok omenda ma imiyo weche mag chiemo kaachiel koda pidho jopuonjre. Dibed ni nitiere nonro ma gisetimo ma giyango ni samoro nitiere omenda malach ma bende ketho kuom maendi, nikech budget cuts gi ok timre ga atima ka onge proper financial backing. Samoro iyudo kata ka jopuonje gi samoro giserem chiwo accountability kaka pesa ni itiyo godo mondo mi gichiwe enough proof kata neno moromo ni wadwaro omenda, nikech iyudo kata ka sama idwaro omenda nyaka ichiw nonro gi gimomiyo idware mi defend gimomiyo omenda ni nyalo tiyo godo. Sirikal nyocha ogolo nonro mar gimomiyo ging'ade, wacho ni ong'ade kowuok kuom milion 4.9 nyaka bilion 3. The program support 2.65 million students. Maendi en gimoro mane bene nikech iyudo ka ne gimiyo gikelo yot e skunde. Warita ne wang'eyo ni to omenda ni saboro dipoko ng'ade nikech jopuonj nokoso chiwo ler kaka gisebedo ga gitiyo go omenda ni. Koso nitiere kama ing'ade titere ma pod dhi complement kama ni rem nitiere, nikech iyudo ka igolo ka tidwoko ka to gi balance. Koro samoro gole mana kar chiemo nikech ok ogole te, ong'ad mana wiye. To samoro duoke kama koro dhi complement mondo mi koro weche mag somo kik bed gi ng'ikruok konchiel ni konchiel oting'ore malo to konchiel odok piny. Nikech nasomo gini napenjo gimomiyo ng'ato wacho ni ogol moko to duoke moko kuom weche mag penj, oduok kuom infrastructure, bero gedo mag ute manyasani mag CBC mibiro tigo e skunde kaachiel koda equipping nyaka wechego mag lony manyasani kata technology. Koro we warita ne wagweng'e ni to ka mar somo ng'ad matin to kanye moduogo bug wiye mondo mi koro weche mag somo obede ratil marom kik beni konchiel ne piny konchiel ni malo. Kopogore gi mano jogi wamula na weche motenore kod siasa. Ahinya siasa mago mag God Kenya nyakwarom Gajwang. Ipenjo ni which way Mount Kenya. Iwacho ni nitiere dwaro mar mondo mi horiw wi oganda mawuok Mount Kenya kanyakla. To osebedo ka dhi ne mane jalup jatend piny ma bende sani jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua. Ni chal ka gima nodwa mana nonywak jo Mount Kenya kende moko riwo duond buche mamoko. Sani chal ka gima Jubilee bende ogolo koke gibiro matek. Mane en jatend migawo e pachoka mano Moses Kuria bende olieko mariwore kod duond bura mar Jubilee motelo ne yiero maduong' mabiro. Gimoro achiel ma nyaka wayiere ma kata wadagi kata wayie en ni nyaka wayie ni jatend piny masani William Samoei Ruto ose manage mopogo masawa mar piny Kenya e yor siasa. Masawa mar piny Kenya ochako pogore yiero mokadho ma higa 2022 ka Rigathi Gachagua okawo joge, Uhuru Kenyatta bende nigi joge, ma bende negi duogo riwore gi Martha Karua bende duond riwruog siasa mar Azimio. Tok mano waneno pogruok mano timore kinde ma bende Kibaki nothich oko. Nitiere ga ywaruok mosebedo e kind East gi West. Nitiere jo Kiambu, nitiere jo Murang'a, alafu nitiere jo Embu gi Meru bende. Magi duto bende giwacho ga gin masawa mar piny Kenya. Kata kamano ka gidok e siasa mar masawa mar piny Kenya, nitiere nyaka moko kuom kiapo mano cham gi jotelo mano chako siasa e gwenge ma masawa mar piny Kenya kotele koda jatend piny mano osenindo mano Jomo Kenyatta ma bende wacho ni no chamo kiapo mo wacho ni telo kik ng'ad River Chania kadok kocha. Koro iyudo ka samora mora ma Jameru, samora mora ma Embu obiro mobete telo. Iyudo ka jogo mawuok e gwenge ma masawa mar piny Kenya ahinya to gweng ma Kiambu ok mor ga ahinya. Iyudo ka sani bende jok mawuok e gweng masiro ma jalup jatend piny masani mano Kithure Kindiki
gimbe giwacho ni gimbe gin mana joma sawa mar piny Kenya kendo gin gi ratiro mar bet e loch. Ang'o miyo wetegi mamoko mawuok Kiambu kaachiel kod mamoko ok mor gi telo ma Kindiki bende obedo godo? Ineno ka tok mano osethicho oko Rigathi Gachagua otemo whip emotions mag ji motemo keto gi magi feel gitemo osebed kiwacho ga ni gin gigocho ga gi emotions pile pile insight gi manyiso ni ng'ani rach koro temo timo mano mondo mi olos nyamburu kadi masia to gima natemo rito mondo mi natem ng'iyo to be masawa mar piny Kenya biro wacho dhok achiel. Kioni wacho yore, Rigathi wacho yore, Kindiki bende negi jo Meru gi Waembu kamano. Aya kichaki duogo kendo Rigathi Gachagua temo wacho ni Matiang'i in wach dho Kisii ibi gi jo Kisii. Iluongo nang'o Kalonzo in kelnwa Wakamba ma jako wacho nyaka wach mar high cousins koro imanyo kaka inyalo tud jogi kamoro achiel mondo giwach dhok achiel. Nyoro ne neno odiochieng' manyoro moko kuom jo Rigathi Gachagua osechako seyo Kalonzo to gisechako seyo iluongo Matiang'i. Which way Mount Kenya? Tingeni mago bende timore ka binwang'e ni jalup jatend piny mano Rigathi Gachagua en bende otemo sero jo Ukambani chieng' ngeso mar juma ma okwawuoke ni ne ntiere gwenge mag Wote iwacho ni county mano Makueni ka bende nonyiso jodak oganda mawuok Makueni abro temo loso gi wuodu ma Kalonzo mar mondo mi oriwre kodwa. Kalonzo en odwoko gi Nyakwaro Mgajwang'o nowacho ni en ok obi riwore gi sirikal kendo owacho ni temo dwaro mar mondo milos kode chaka gima en ginero ma bende idwaro thir opposition kweth mapingo piny owacho. Ing'e gima bende Kalonzo pok otimo nyaka sani ni Kalonzo bende pok oriwo jo Ukambani te. Tiere kweth ma bende wacho ni wambe waol gi gibedo oko mar sirikal. Wambe gik ma sirikal dwaro gi wambe wadwaro. Kiloso yo wambe losnwa. Kinyalo lobby for development e sirikal wambe wa lobby. Koro yudo ka Kalonzo bende osebedo ka yudo sech mopogore opogore nikech this time round oko manage riyo. Ing'e ndalo mane pod wane NASA kendo kwa NASA to wadhi Azimio ido wae kod NASA Azimio ido ka Kalonzo osebede side note kendo ido ka ndalo no riwre nyaka gi Mudhama gini Ngilu gini ne nitiere kamoro achiel jo dito duto mawuok gwenge mag Ukambani no riwore gi Migosi Raila Amolo Odinga. Gima sani no ka koro opogore giduto giwacho dhok mopogore opogore. Kalonzo temo ni mondo obedie opposition to moko kuom kweth jotelo mabende nyaka sani chipuka matindo tindo wach ni wambe waol go opposition. Koro Rigathi Gachagua bende wuoyo gwenge mag Mount Kenya kocha en bende ko wuoyo to Jeremiah Kioni gino osewuok idwa chier Jubilee. Kindiki bende wane sirikal duol party miwinjo en mar UDA. Koro ido ka nyaka gie sani jatend piny masani awacho pil ni ose manage mar baro gwenge mag masawa mar piny Kenya. Onge odiochieng' ma gibiro wacho dhok achiel nikech siasa tane osekayo. Wadong' mana gi higa achiel to wadonjo 2027. Ere sama gibiro ikore, ere sama gibiro riwore ma gilos riwruog siasa achiel nikech ng'ato dwaro nobed president. Kalonzo dware, Matiang'i bende ne dware, to bende Rigathi Gachagua bende ne dware. Koro warito neno ng'ama gibiro endorse. Tanang'e ni piny mar weche mag siasa to lokore mano motelo ne yiero mar higa mar 2027 wabiro bedo kwaneno kaka lokruok ma kod kocha biro bedo e paw weche mag siasa. Eite mar aboro Nyakwaro Mgajwang'o juma mokalo jowi jatend migawo John Mbadi nosomo budget mar gomna mar higa mar 2026-2027 machal ka gima wach tho mar Albert Ojwang nomuonyo wach mar budget nikech budget ne ok olande ahinya kaka kinde mamoko. Eite mar aboro Nyakwaro Mgajwang'o chal ka gima county bende pod nitiere koda tungni makoni kod kocha gi senators nikech iwacho ni omenda mane bende ichwalo counties don kalure koda hik omenda budget nochiwo siling bilion 465 mar mondo odhi counties. Jori bura to pod obuono ni ginyalo mana medo siling bilion 4.4 ewi omenda mana gilieko cha siling bilion 405.1 macho ni pod nitiere rem mar siling bilion 18.5 mok bidhi ne counties ponono ni ma okadh e division of revenue bill. Nitiere statement ma ilongo ni last week National Treasury Cabinet Secretary kwacha kwadugo kain ilongo ni ng'awa the 18-member mediation committee chaired by Senator mar Budget and Finance Committee the Senate mano chairperson Ali Roba mano Senator Mamandera tigi mowacho kanye masomo wacho ni there is a notion ni if counties are given more money it will be stolen. Ni nitiere paro moro kachiel koda to moro mosebet ni dipo ka med counties pesa ne dhi kwal kata dhi tigo do arietha. Apenjora mokwongo ni to ere miriambo kanyo nikech
iyudo ka samoro counties omi pesa to ewi budget magitimo te atamalo 2 kende emokete development modong te otere weche mag chudo mag osara kia nang'o emomiyo kata okwal to chulo osara tiyudo ka samoro kosechulo msara ochul kia chief officers gin kia 10 kia ni directors ministry achiel gin kia directors 8 koro iyudo ka gin duplication of duties. Nyocha chieng' moro ne wan e oboke kati wacho ni nitiere accounts madabal ma counties oyawo ma bende ne bedo auditor general ne question kabisa wacho ni to ere tiende mondo mi counties bed gi multiple accounts magiar avenues mikwalo godo pes county. Koro counties bende wajiwo mondo mi migi omenda kata kamano kapok omigi nyaka gishow gima gisebedo ka gitimo. Yuarruok mosebedo ka dhi mbele e nyim senate osebedo ka dhi mbele gi jood bura osedirel gi kang'eny nyaka sani kata bursaries mag counties ne ojiwo apply as early as February. Wane dwe mar 6 koro wabaro dwe diere. Nyithindo mano apply bursary nyaka sani pok oyudo counties nikech yuarruok mar kiatero county e doho, tamruok medo gi omenda and everything. Gai madur bujo ODM Raila Odinga ne advocate mondo mi counties teko nikech mane lek mosebedo godo. Ndalo moko bende nowach ni koro gol atamalo 15 mosebed kimiyo counties choro nyaka 35 mondo mi wane. Koro kik wabed gi paro mar ni komi counties pesa to gidhi chamo. Wamegi ane mondi ko gitiyo go mabkare. Aparo ni Joey wasedhi alanda gi nonro mar gazet wache ke gite gazet mar 13 nuko nyalo chiko gazet koko mulo machinglo nyako gaji wang tika tun moro e ite mar 13 hinene nade gi wang jafuambo kwatieko Mae nyona neno jatend migawo mar weche arita kwe maiye pacho ka indi mano Kipchumba Murkomen no golo nonro mang'eny ahinya to ewi lokruoge magidwa ni mondo gitim. Okadwa se ahinya lakini namor gi moko kuom gik mano wacho. Nowacho ni gima gidhi timo mokwongo ni gidhi kawo policies gi mondo gitere od bura mondo miket chik. Kata kamano no ka giting'o yiwech gi wang' jafwambo ang'ia nego gi kako kete awe weche mane Murkomen wacho nyora ang'iyo machinglo ni sweeping reforms in security sector yiwecho to kineno yiwech miyiwecho go oti orumo opudhore gimora mora matin okobi ywecho maler onge gimidhi ywe kanye na gik ma ni wacha nikech ne kata ka nemsina bochung bathe kanye endo jonye press conference no kabisa. Koro gitemo wacho ni in as much as jogi wacho ni dwa ywe reforms e tendo bila ka onge gimidhi ywe malong'o nikech yes giwacho ni dwa ywe to kineno ywech midwa ywech go ywecho timo rumo mong'injore. Koro kwana bende ng'iyo gi chien kacha to chaka gimen gi buok obuok nikech kata ineno ka nemsina bende angolo kanyo wacho ni adier wadwa ywe gigi to be koro warito singo mane giwacho ni gidwa ywe mondo wang'i reforms mag police giket wang' dede e station ka station giwacho ni gin gi more than 1260 police stations. To kuonde moko ing'e na penjora Sharon ni to gidwa keto CCTV to kuonde moko kata police station maonge kata stima. Koro gini neno ka yweje ni kata obi mano wach ni idwa loka kiketo obi ko do bedo mana buka online idwa keto online to police gi be gisebedo kata trained on weche IT be ginyalo kata manene nikech karwa mar fwambo kaendi ineno kata ka jowa magari takwe mane gate ka gibedo train ma ginyalo kata ng'iyo list mo or mar guest ginyalo coordinate tiere kaka system ka obedo automated. Koro ma penjo police gi OCS gi stations ni be gidhi ng'eyo operate the IT mondo mi ging'i gi coordinate gimora mora. Bende sector mar bilano chune gi pok malach mane budget mabende nosoma juma mokalo en mana gino mara ni koro pok mando chune gi no samoro koso gi broadwaro supplementary mar mondo mi gilos godo lai bubed maber yweche remo ket kanyo no. Koro design miseneno go ywech nyisa ni moko kuom weche gi hapa ni jowi wateke gi kanyo ero kama naina kumbire nonro mar gazet kaka pile na koronga juanga gazet momori he kinde kata Daily Nation isom ka bende isomo gazet makamagi weche mag tuke homipe weche matimore pinje ma okonya koronga juang lwenye matimore e piny mano mar nane no komi Iran gi Israel ibi som kanye mani semo ngado wa kilo fasal watch donjo gi twak e chenro mano mar piny orito masani warad kende chal mar fwambo sadek mar okinyi Joey erokamano.